Udhiambo machielo nyakora Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo Ramogi TV godiechieng' mar tich ariyo tarik 23 dwe mar abich 2023 nyakora Ramogi en odhiambo ma geno ni winjruok dhi bedo e kind piny owacho kod Azimio la Umoja medo bedo gi ng'ikruok bang' twak mane dhi nyime kawuono ng'ikore nyakora Ramogi wan kod ma ywaruok mar Jubilee bende pod dhi nyime ka koro sani weche nitie e apisi mar jandek duond buche siasa kaachiel kod aput kata duol ma ochung' ne kelo theke kinde ywaruok e duond buche mag siasa e pacho ka miluongo ni Political Parties Dispute Tribunal kaachiel kod mamoko bende mwaiko ni moting'o muoch mar nyaldiema e gwenge ma Homa Bay manga nyaka gie sani koro osekelo tho mar ng'at achiel. Koro Ramogi wan gi weche manyien motwere ka ok wawe chien pogruok e paro e kinde tend county ma Siaya. Ne magi to kod mamoko nyakora Ramogi ber koda chakruok nyaka giko mokwongo thund weche. Cases mawan go duto te sani koro osechopo 73. We have lost unfortunately one patient. Ng'at achiel otho e kaunti ma Homa Bay bang' gamo tuo nyaldiema ma sani medo landore e moko kuom gwenge mag kaunti no. Ywaruok ochiwo chieng' e duond bura mar Jubilee ka jandek duond buche koro yango ni Jeremia Kioni kod David Murathe ne osethich oko e tend duond bura no. This is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. Jolonyi weche uchumi yango ni moko kuom osuru ma sirkal chano jo Kenya en ataro mar katiba. Arwaki ni machiegni nyakora Ramogi mar yudo weche manyien adimba inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok kata SMS namba 3600 ma en kama inyalo gole pachi nyiso ni to weche manyien ma okel ni sani omuli nade ginang'o gini madier mondo imiwa ewi weche manyien ma wakelo ni gie sani. Paro mari nyakora Ramogi indiknwa kanyo namba en 3600 kata bende inyalo luwo weche kokalo e mbui magwa Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Bende inyalo luwo weche nyakora Ramogi ka oponi follow anawuon e Facebook page mara ma en George Bati Dadikul. Machiegni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Twake kin kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya kod Kenya Kwanza gore Luanda kendo bang' kweth ariyogo pogore paro e moko kuom dwaro magi. Yangore ni pogruok oneno korka wach chuogo duol mar yiero kod keyo pacho ka IEBC kendo Azimio chungo twak kuom thuolo mar jumachiel ka giseo Kenya Kwanza ni oketo nyao e twak makamano. Walter Nyambaga noluwo wach twak makawuono kendo miyo report ewi wachni. E telo mar ariyo twak e kind kamiti mar Azimio kod Kenya Kwanza Rumorelo bang' Azimio kod Kenya Kwanza rem chopo winjruok kuom weche kaka inyalo chuog duol matayo yiero kod keyo pacho ka IEBC. Refusal to concede to any of these interim measures which look logical to us means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue. And we've chosen to invoke Article 37. We've already done the notice as the co-chair, suspending these talks for 7 days until and unless our principles or ourselves, we might then reach a different conclusion. Azimio koni gichungo twak kalore kod nyao ma Kenya Kwanza nyiso ne twak to kod bedo jadieri ne twak kanyakla kod nyiso ngoyo. We were willing to concede to those two. They were not willing to concede to any in terms of our request, which has led us to conclude that we will get nowhere even with the substantive issues, that our colleagues are not negotiating in good faith. Kata kamano, jakom kamitino kor Kenya Kwanza George Mogara to koni onge twak mo chungi kod lero ni gin gi kore ne twak mopogore kod kaka Azimio wacho. On our side, we do not agree there is any stalemate whatsoever. So if we are to discuss the issue of preservation of servers, this must be directed to the commissioners of IEBC. And this is the reason why we are insisting on IEBC. The law, the selection panel, and the commissioners being discussed in these talks. Azimio lero nene owinjore kamiti madundo mar Kenya Kwanza kod Azimio nere wach kendegi kendo cholo report ne kamitino e kata kamano mano thachopi. We expected a report from that subcommittee, but we did not get a report today because Senator Sifuna, who's here, who was convening,
reported to the plenary that while his report was ready, the report of our colleagues on the other side was not ready. So we could not receive that report, unfortunately. And unfortunately, it wasn't able because some members had traveled out of the country, and it was only Thursday. Today is Tuesday, and some of the members came back today. Azimio koni Kenya Kwanza siko kod dwaro maneonge listi magik manowinjo beni lose kakoro gidwaro ni mondo Azimio chung'anye kinde mag twak to kod chulo mwandu mag ji mane okethore kinde mag ng'anyo. The third one, that they wanted us to talk about compensation for persons whose property was damaged in the demonstrations. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ywaruok mar laro telo e duond bura mar Jubilee medo jiwore ka koro to kao okang' machielo bang' jandek duond buche siasa e pacho ka yango ni Jeremia Kioni, David Murathe koda Kagwe Gichohi ne osegole tend duond bura mar Jubilee. Kweth mar Kanini Kega kod Lange bende pod oramo ni gin ema gin kod telo kata obedo ni Jeremia Kioni ochwalo ng'ur e doho. Ndalo achiel bang' duond bura mar Jubilee kotele kod manen jatend piny Uhuru Kenyatta bagoromo maduong' mar jokanyo mag duond burano kendo ng'ado mar riembo kweth magikoni obalo koting'o jaod bura mar Yala Kanini Kega kod jaod bura mogwel Sabina Chege amen e duond bura mar Jubilee ochako mako para machielo. Gwenyruok e weche koro neno e apisi ma ochung'ne ndiko duond buche siasa e Thurka. E kinde ma kweth motelnegi kod Jeremia Kioni oramo gin kod teko mar tayo duond bura mar Jubilee koting'o luongo bura mar jokanyo kendo ng'ado kaka itayo duond burano. Kweth motelnegi kod Kanini Kega bende chal kama ne osedhi ma oduowi pi ne Kioni ka jandek duond buche mag siasa. Maling'ling' lieko ni kinde mane Jeremia Kioni otero boke ne jandek duond buche siasa manyiso kaka romo margi mawuok tich jumani nobedo. Ne oyudo ni kweth mar Kanini Kega ne osendiko ne apis mar jandik buche siasa ni Jeremia Kioni kod jotelo mamoko masire lwedo e duond bura mar Jubilee ne osethich oko e kombe mag tend Jubilee. Ma en kata obedo ni achiel kuom gik manitie oboke mane Kioni otero ne jandik duond buche siasa en ni Kanini Kega kod Sabina Chege nyothich oko kaka jokanyo mag duond bura mar Jubilee kendo lemo manopod negi bende omagi. E seche ma lwenj laro tend Jubilee otedore e apis jandik duond buche siasa, kaduol makelo thek ewi gwandruok ma omako duond buche mag siasa ma idendo ni Political Parties Dispute Tribunal bende wach tend Jubilee kele liet. Kioni omako bura ne duond bura mar Jubilee, apis jandik duond buche siasa kod josiasa mamoko e duond burano ka oseyo kweth mar Kanini Kega kuom ne temo gole e kom kaka jagoro maduong' mar Jubilee. Kaluwore kod duol makelo thek e duond buche mag siasa, chik koro gigolo machungo paro mora mora mar golo Jeremia Kioni e kom nyaka bi winji mang'ad weche ma otenre kod larruok e kind jotelo mantiere duond bura mar Jubilee tarik 31 dwe mar abich mar higani. George Bati, Ramogi TV. Wadhi nyime gi mago motenre gi weche mag siasa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga obwogo mar kao okang' mager ne jandik duond buche siasa Nderitu poni ok opuodho lokruok mane duond bura mar Jubilee oketo odiechieng' manyoro. Raila seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore e tije mag duond bura mar Jubilee e kinde ma gavana ma Busia Apollo Tuoma to chiwore mar tieko gwandruok e kind James Orengo ma en gavana mar kaunti ma Siaya kod jalupne William Oduol. Chris Owino nigi ler mar wach. Thuolo machuok kende bang' apisi ma jandik duond buche e pacho kae Nderitu wito oko lokruok mane otim kod duond bura mar Jubilee odiechieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde. Ka oloso e ute chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Budalangi, Raila obwogo mar kao okang' mager ne apisi mar Nderitu poni ok opuodho lokruok makamago. To move with speed and register the new officials of Jubilee Party. Pay to which there will be consequences. Raila ma oten e limbeno kod gavana ma Siaya James Orengo, nyawadgi ma Busia Paul Otuoma kod jotelo mamoko ogolo sie mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore kod duond buche manie riwruok mar Azimio. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in an Azimio coalition. Gavana ma Siaya James Agri Orengo kuom thuolo mokwongo ogolo duonde e wi ywaruok manie kinde kod jalupne William Oduol. Orengo onyiero weche moduol osebedo ka wacho ni en manomiyo Orengo oyudo loch e yiero mokalo, ka olero ni Raila Odinga
ema ne okonye bedo jaloch ma ok oduol. An ing'eyo ng'ama nomiyo bedo gavana maluoro seche te en Raila Amolo. En Raila Amolo. Nyithindo moko matin kihere here. Wan wasedil gi jok madongo dongo. Kata go sirikal piny ndalo Moi. Kata ndalo Kenyatta. Emomiyo anadwa wacho ni wan onge matatizo mora wan dongruok modwa kele alego usonga. Korka kore, gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma ochiwore mar keto winjruok e kind Oduol kod Orengo, ka bende okwayo William Oduol mondo mi Orengo luor kaachiel gi miye thuolo mar tiyo ne jodak ma Siaya. Ng'ata moyier otitije kamano. Gavana otitije, deputy governor otitije, senator otitije, wabunge be otitije kamano. Na wacho nyoro ni Siaya ka okwadwa e koko. Nikech Siaya must be the example to the rest of the country. Because area county mar baba Raila Amolo. Na governor ni governor. Na deputy governor ni deputy governor. Uwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni governor. Hiyo maneno tunaelewana. So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto, si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Jo od bura ochiko makaluo mane oromo kod jatend piny William Ruto e chak higani bende oyudore kama diny ka isayogi kuom dhogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyime nyakora Ramogi, jatend piny Kenya William Ruto okone josiasa mag Kenya Kwanza mondo mi osir paro mar meto mag osuru e bajet manyien ma higa 2023-2024. Ma owacho e romo mar jokanyo mag kweth mar Kenya Kwanza manobagie kar jot mar jatend piny Kenya, romo mar loso ewi weche buora motudore kod chenro mag chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen. Jachung weche marwa Ken Moga nigi mathoth. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Romo mane obagie kar jot mar jatend piny Kenya e Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo mi okadh paro mar chik maloso ewi osuru ma igeto e bajet mar ikomenda mar 2023-2024. Owacho ni mano e yo madhi konyo piny owacho e chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni piny owacho ni kod paro mar loko kiwango mar gowi ma piny Kenya nyalo kwayo, kendo mondo mi oketo bede mana kaluwore kod chal mar uchumi mar piny Kenya. Jatend piny bende ogolo chik mondo mi rangi kendo duoki piny nengo mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore pacho ka bende ne ochiko jotelo matayo chenro ni oti kanyakla kod kuonde tiegruok ma pacho kaka yorno maduoko piny nengo mar chenrono. Ruto bende osingo mar medo kwan omenda ma iketo tenge agulu mar NGCDF mabiro konyo e tayo chenro mag pidho yien e kor gwenge kaka yorno mar kedo kod kethruok mar kor lwasi, kendo medo atamalo mar yien e gwenge mathurka. Jatend piny Kenya owacho ni oketo siniani mar neno ni singo manomiyo oganda jo Kenya ochopo kare, kar kendo onywando yore manyasani mag mbui e chenro mag piny owacho. We are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the invited you this morning. So it is a collabo of sorts that we are working together. And that is why it is necessary to continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script. Ken Muga, Ramogi TV. Piny owacho kwa mondo gol oko osuru ma ijuogo e mwandu ma oko chuno kata excess duty ewi moko kuom chiemo kaka yo mar kelo fungruok ne oganda. Riwruoge makelo ne ratiro mag uchumi ne oganda kaachiel kod jolony weche mag osuru bende koro oseyo par mar medo osuru ewi mwandu kaka yie wich mabandia. Edwin Okoth miwaler. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne budget, riwruoge makedo ne ratich oganda yor ochumi kaachiel kod jotelo moko mawuok e kembe ma pacho ka ne ogolo ng'ur ka otudore kod paro mar chik manie nyim od bura ewi choko mar osuru. Kwame Owino, ma en jata tije mar riwruog Institute of Economic Affairs, ne onyiso jood bura ni onge gima diket piny owacho mondo chak choko osuru mar excess tax ma ijuogo mana mwandu mok dwa ni oganda otigo ewi chiemo.
The bill proposes that imported fish should have an applicable excise rate of 100,000 shillings per metric ton or 20%, whichever is higher. And our proposal is that this is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. But more importantly, the argument that we've had, not necessarily expressed in the bill, but in other public forums, is that it is to protect domestic production. There's no domestic production in Kenya that is being competed against because Kenya domestic production is not even sufficient to feed the total demand. Kwame bende wacho ni kata bed ni piny owacho geto medo osuru mar atamalo 5 e wich mabandia kata wig, mwandugo gin mana ma itiyogo e medo ber kende, omiyo nyaka wit paro makamano oko. We thought this was modest and perhaps defensible, but we heard from somebody who has undergone very aggressive treatment on chemotherapy, and this is a teacher who's lost her hair and therefore needs to buy wigs for the purposes of going to school and all that. So I'm asking Parliament to consider whether punishing people who have to wear wigs because of their medical conditions is just, and I think that's to live with your conscience. Paro mar chikno mageto medo osuru ma ijuogi wi jogo ma oro pesa yor ong'we yamo bende koro nitiere ywak ka iwacho ni onyalo medo ne oganda pek mar ngima. We are seeing a proposal to increase the duty rate on transfers through M-Pesa and other mobile platforms to a 15%. So this one is going the opposite direction. So whilst there is that appreciated reduction in the excess duty rate on transfers by banks and other agencies, this class of individuals who are then supposed to be served by this special rate are then going to pay more in excise duty. Paro mar osuru no masani ni e nyim jood bura chano medo osuru ma ijuogi wi simbe ong'we yamo kaachiel kod lainde mag simu, okang' ma jolony wacho ni biro dino ne thoth oganda timo hala. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ndalo achiel kende bang' moko kuom MCAs mag od bura mar kaunti ma Siaya bwogo chwalo bura mar teche oko e apisi, jalup gavana mar kaunti ma Siaya William Moduol ochung' kar tiende kendo nyiero wach makamano ka othiano ni ok bibwoge kod ng'ata ng'ata. E twak mare gi Ramogi TV, Oduol bende onyiso jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandai ni oonge kod ratiro mar nyise mondo gwe tao, ka owacho ni en ema nokonyo James Orengo yudo kom mar gavana kendo ok obi gwe tao. Oduol bende ok orwako ripot mar od bura mar kaunti ma Siaya e wi weche mag mibadhi mane opedho e nyimgi dwe mokalo ka osingo mar dhi e do kata e duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Poda wacho iyo odiechieng' alanga ni ikwalo Siaya kendo kwalre to nyicha adhinyis na nyicha tero evidence. Wan gi options mang'eny. Anyalo tero gigi ka EACC kata ka DCI kata ka committee mar devolution mar Senate. Koro jo assembly par ni macha igiko. Wandai onego ng'ene an ok ogwela. Mani sirikal mwaloso gorengo. Sama nwadhi campaign korengo yiera, gumbo ne en kod 78%, orengo ne 17. Ma watiyo matek buya ka wayombo gumbo. Koro mani sirikanda article 180 subsection 6 wacho ne governor kod deputy iyiero gi karachiel. Koro sama gwetao orengo bendo gwetao. Kopo no Wandai kata ng'ata paro nabro resign nabro gwetao. Gingi kod deputy governor marige maen William Oduol higni 4 modongi. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Oimore. Dhiambo ma kawuono amor ahinya ka ikete ka nikech ne wasingo mar mi weche manyien adimba, to geno ni in gi mor nikech kit weche manyien ma wakelo ni kata mana gie sani gin mago ma mi bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Jael Mastalon maendi Arika kantiero yo manaya mor gi Ramogi, kata kamano en omoso Feni Faith kod Lorin ni gintiere Kisumo. Erokamano ahinya ka makaluga japeng' achiel mar Bomb Center aneni yo makare, kata kamano an kodi nyaka giko. Erokamano mak aluga Ramogi TV ler kendo tuchowa yo makare Bombolulu Mombasa Enosa Angoka Wuoda Sembo wacho kamano. Pastor Mondi Otiche marge monyenyore wacho ne jaode Sara gin godo kendo ginenoro Ramogi TV yo makare
kendo gimora ahinya gi weche manyien. Dadi Wood Samson kawuok game Barkalare winja makare ahinya, erokamano ahinya, kaachiel kod joma moko bende mamedo ndiko na nambari 3600 kaachiel kod joma bende ng'iya mos e Facebook kaachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE bende jianano ka medo miya pachgi ka kuom weche manyien manitiere. Inyisa ni wadhia ni yue moro mapiyo piyo. Kansela Francis Obwanda wacho ni nitiere maber game Ramola kendo neno Ramogi TV. Engineer Obura Udrongo bende nitiere gwenge mag Mombasa. Ento wacho ni osuru no ema ok mora kaluwore gi kaka ngima tek sani. Twagono ok nyalre nikech jomoko neno ni Kenya en margi. Mano apani koluwore kod weche mag twak mogore Luanda e kind Kenya Kwanza kod Azimio, weche mag kelo winjruok e kinde kweth ariyogo. Nyakora Ramogi gie sani wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth koting'o mabirone. Miyo moro itudo gi ketho mar tudore gi jaherane mabathe enego wuon pargi Kayole. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kamiyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Koro Mogi wadhi nyime gi weche manyien gi sani. Koro wadonjo wach moro kama bende mako dhok kaka weche nyalo bedo matek e udi kama ji odakegi. Obila tesendo obila ma Kayole odino ne acheji ariyo e wi nek mar jal moro ma ja higni 39 dwe mokalo. Achejego ma oriwo koda ka jaod mosenindo kod jal ma ichich ni jaherane mabathe. Ichichgo ni ne oriwore mar nego kendo tong'o fuoni mag dend dichuono mag ichwe gi wito. Judith Mondi miyo ler mar wachne. Fuoni moko mag dend Richard Ondieki nyaka sani onindo e kar kano ringre joma otho ma City Mortuary. Ndalo adek bang' ka oseyud wiye kod lwetege, ogwande ne oyudi e kar dak ma Korogosho. Fuoni ma ichano yangi kameke bang' timne pim mar DNA. Wich kaachiel kod bedege ne oyudi e dag minyaga moro mani kilomita 2 kowuok kama ma osenindo Ondieki ne odakie kod jaode ma oyang kaka Faith Nyabuti. Tarehe 26 tulirauka asubuhi na tukaenda City Mortuary, ambapo kweli tulikuwa watu kama 5. Nilikuwa na huyu kijana wangu na
watu wengine wale ambao wanamjua marehemu. Tuliweza kuona kichwa kweli ni ya Richard, na nikiwa katika hiyo mochari, ile kichwa ambayo nilionyeshwa mochari, picha yake ndio hii, na nikakipiga picha. Thereafter nilirudi Kayole police station nikapeana report, of which walirudi kuniuliza alikuwa anakaa na nani. Faith Nyabuti kaachiel kod jal ma ichichgo ni ne jaherane kendo ni ne ginyuolo godo nyathi ma sani jahigni 1 kod dweche 7 mayangore ni ne oriwore nek mar Ondieki ne osendhi kod obila kendo pod odinegi e tisend obila ma Kayole jumbe 2 bang' nek makamano. Kama sisi machirani walikuwa ni kama walikuwa na uhusiano. Ingawa tu kuona kama wamekaa pamoja, mtu kipepa mtoto ukitoka unaenda kama kwa supermarket, hapo mimi ni jirani tu hapo. Naona tu huyu jamaa nganga wanapepa ni mtoto wanakuja, wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba. Napata tu wanakula pamoja. Kwa nasikia hiyo fununu, lakini wakati mtoto aliweza kuzaliwa mwenye ni mdogo, mimi nilimwangalia nikaona ni mweupe na ni kama kwetu nyumbani watu wako weupe, lakini wakati mtoto amegrow ameanza kutembea, huyu mjamaa sikuwa namjua, lakini wakati niliwaona wakiwa pamoja ndio naona huyu mtoto ni wake. Hata watu walikuwa wanauliza bila kujua yeye ni mzazi ama sio mzazi. Mtu anaweza kukuuliza na ulipata mtoto copyright na sio wake, ni wa mwanaume mwingine. Obila matimo nonre wi nek mar Ondieki yango ni chal ka gima ne nitie gwandruok e od jal ma osenindo. Gino ma ichichgo ni ne omiyo nege kendo ng'inje bonje. Gichano tiyo kod nyinyo mag remo magikoni ne omoke matres kod kombe kaachiel kod otembni, kata bed ni e kinde mane gimakogi to ne giseluoko odno ma obedo maler. Baadaye walikuja kwa nyumba, na katika hii nyumba waliweza kubeba cautions za viti ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zimeoshwa, na vitambaa zile za caution na curtains walichukua from both houses, walitoka kwa hii room na ile room nyingine. Alafu huyu askari akanieleza, hapa mzee kuna kesi, wacha tuende na hawa watueleze what happened. Ibiro chwalgi e nyim doho e okang' mar 3 tarik 26 dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro Ramogi mago gin weche mabende timore piny masani manigi mathoth ahinya iye. Wadhi nyime. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyango ni tuo mar nyaldiema osenego ng'ato achiel nyaka ne omuje kaunti no, ka ji mamoko maromo 73 bende pod yudo thieth bang' gamo tuono e boma ma Sindo e kar chung' od bura ma Suba South. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Beach ni oler. Tuo mar nyaldiema ne omuoche boma ma Sindo e kar chung' bura ma Suba South kod gwenge ma oluore juma mokalo, kendo nyaka sani pod omedo landore. Kaluwore gi migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, boma ma Sindo kod moko kuom dhoudhe ma oluore ema tuono osebedo ka landore. Chief officer e migawo mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osuri oyango ni nyathi ma jahigni 7 mawuok e dhoot ma Wadiang'a nyaldiema osenego, ka ji mamoko 73 be tuono osemako kendo gidhi nyime gi yudo thieth. Pod wan gi tuo mar kolera Homa Bay County kabisa Suba South Sindo. To kawuono odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar 5 cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73 ma gotieno ma wachiw kawuono ni wan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. We have lost unfortunately one patient. By the time mane ichopo kode hospital no chopo kode koleo kabisa, ka koro no hingore kabisa nikech en ka tuo ni nogoe to no dhi hospital. Kaka yoro thiro landruok tuo mar nyaldiema e Sindo kod alwora mare, migawo mar thieth bende olando ni giseloro kuonde mag chiemo e boma no kod chungo wach chiemo e liete, ka okenge ma opogore bende gimedo keto mar duoko chien landruok tuo no. To watiyo gi migawo mopogore nyaka provincial administration, wan gi chief, assistant chief, beach management units, joma tiyo e biashara mopogore e Sindo mondo wakonyre wachni. Waseloro nyaka kuonde mag chiemo, tende matindo vibanda kod kuonde ma deal gi chiemo ma dhano chamo. Kendo bende watiyo gi community health workers magwa Nyamrerwa ni mondo wa make sure ni udi ka udi pi mimodhogo, pi mitedogo en pi maler, kendo wachiwo nyaka tablet. Liel bende koro waban chiemo e liel, lakini wamedo jiwo jowa
nigi observe measures ma waketo. E seche ma tuo mar nyaldiema medo landore Sindo, jopiny e kaunti ma Homa Bay medo kwa mondo bed motang' kendo girit ler mar konyo duoko piny landruok tuo no. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi nyime nyako Ramogi. Ma ok tin ne jopuonjre 100 mag sikund sekondar mar yawuoyi mar Rapogi ochwale osiptal ma Migori referral bang' muoch mar athung'a moro mager ma ong'ere kaka influenza. Japuonj maduong' mar sikuno Erastus Nyagwa okoni athung'ano osemiyo jopuonjre 2 oketi osiptal ma Ombo kama gidhi nyime kod yudo thieth. Nyagwa singo ni gitimo maginyalo mar neno ni gikedo kod athung'ano kaka rito ler mar kuonde nindo mag jopuonjrego kama bende gisomo e bende ka okwayo tend sikunde mamoko mondo mi obed kicha mar neno ni gigeng'o muoch mar athung'a e sikundegi. On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and had cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. As you are aware that there is an outbreak of influenza as a viral. That's why we had to take note of the precautions that we can do. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotije Kotu Francis Atwoli oyango ni mibadhi mogo tache pachoka e sekta mar thieth ema thiro chenro mag okumba mar thieth NHIF. Atwoli siro paro mar chuo komiti mabiro rango chenro mag thieth e pachoka. Ogolo kwayo mondo jochiw thieth ogol e bwo tend county kendo tere bwo sirikal mamalo kaka yo mar tieko midhiero ma osebedo katuo sekta no. Atwoli mane oloso e romo mar jokanyo mar board mar NHIF bende okoni piny owacho nyaka koro ket maino e kedo kod mibadhi ma medo nyak kendo thiro dongruoge sekta mopogore opogore ahinya to mar thieth e pachoka. Tujadiliane, tuweke mambo wazi, tuseme kama ni mambo ya ufisadi ambayo inaharibu sifa ya NHIF, tutashirikiana vipi? Sababu hiyo ni kitu moja ambayo imetusubua sana. And I want to tell my colleagues, as we stand here firm, we need also to examine ourselves. How many of us are talking against corruption? We need seriousness in this particular area. Not only in this area, we need seriousness in this country, particularly by taming corruption. If you can't tame corruption, you will remain where you are for now and for years. And particularly those people who are representing county governments here. County governments must respect our doctors. To train a doctor is not easy. Erokamano nyako Ramogi kum edokete Ramogi TV weche manyien mag Oimore odhiambo ni amora ahinya nikech ketika. Oimore Ramogi TV neno malera ahinya mwalimu Ken Peters Ngany head teacher Luore Primary Nyang'oma Bondo neno Ramogi TV omakare erokamano japuonj. Chairman John Olwendo nitiere Siaya okwayo joma odak mondo bed kod winjruok wawekuru kao chike lwetwa waluru kaka chik dwaro. Erokamano ahinya mano weche mabende wach koda Chairman John Olwendo. Ramogi ler wacho ni kaka weche dhi sirikal ni wabiro mana dok mondo wanyisi sirikal ni wane weg teko erik kawuok kochia barakuda. Erokamano ahinya Otis Ahayo nitiere pap nyadiel wacho ni Ramogi more gi weche manyien kendo ler
adimba lera dua. Joma bende medo ndiko naka manyalo neno nyakora mogi ka en Jackson Odalo uduriri wachoni ler irokamano. Isa Kuranja jarue batine ni malera ahinya ruwe ka awuoro mana kaka nyalore mar oduol gorengo koro olokore tungore. Okay, irokamano. Jode Jairo ajamba ne chalga jamba na wacho ni aneni malera ahinya kendo winjore maber gemiala oduol denge omed mana rido kanda en mano kaluwore kod en ni wadwaro dongruok ok dondruok. Okay, mano kaluwore kod parono. Maurice Dianga Burkam Gundo wacho ni tay mar od bura maduong' ok chapo buch ODM e counties. Okay, wacho ni Wandayi otine ogande od bura maduong' ok tungo duond bura mar ODM e counties. Okay, mano wach ma en bende wacho ka mano Maurice Dianga Burkam Gundo. Nyakora mogi adwani mondo mi akaw iweyo ni nikech ochuok to pod an gima moko mwinjo bed ni akelo ni bed gi ng'eyo kuom gik matimore bed mana kete ka. Jopur niang' ywak ni sirkal osedigni e loso chike matayo sekta mar sukari. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyakora Ramogi nasingoni ni pod wan gi mathoth. Ywak mar jopur mag niang' pod medo mana jimbore ka giwacho ni piny owacho osejwang'o sekta no kuom higni mathoth. Giwacho ni onge mar chike malong'o matayo sekta mar niang' osekelo midhiero ne jopur. Jojuma ni oler. Pur mar niang' osebedo nengo mar oganda mathoth e piny Kenya, to e gwenge mag Nyanza kaachiel kod imbo mar piny Kenya. En pur ma osekelo mit kaachiel kod lit ne jopur. Jopur wacho ni sani pur mar niang' koro lit ng'eny ma olo mit mare. Giwacho ni midhiero koro goyo tach e pur mar niang'. Kata mar pur mar tiang' kata mana policies ma gitiyo godo sani oti kendo richo mok nyal konyo kama wagikene. To chandruok osewuok ni ya
political goodwill waonge go. Nikidhi wakoko tiumo dhogi nang'o. Mamila sema yudo molasses, mila sema yudo bagas ogiloso papers, bagas ogiloso dire stima, kongo gini be nitie to japur ok chul gigo. Jopur mag niang' kuom higni mathoth osebiro ka ywago leo mar chudo, onge mar omenda mar jodwechigo mag pur ma niang', kembe mag niang' mok tijno makare kod mamoko. Sugar bill manie bunge sani ma wagombo ni mondo tiek mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi o allow for the reintroduction mar sugar board mondo wayud pesa kaka jopur mwanyalo puro godo. Bei ok ber. Koro ma miyo jopur mang'eny kabisa yudo sa do mak joma ne sukari olal tucha to wang' nutwegi waseng'iyo kodu ndi imako to dhi to bang'e gigo rumo ok ne. E seche ma jopur koro winjo mana lit mar pur ma niang', penjo maduong' en ni to bende geno nitiere to ahinya e bwo piny owacho ma otelne kod William Ruto. Koro mana kaka Ruto wacho ni sirikande onge corruption, one ni utieko corruption mondo mi wach mar sukari ni bende ochiere Kenya ka. Omiyo wa support sugar bill marwani nikech number 1 en modhi kelonwa wach mar sugar board. Sugar board emane konyo ogandawa, emane kembe yudo godo pesa mar maintenance, jopur bende yudo go pesa mar puro niang'. Kata nang'iewo sukari siling 240 e duka. Wan gi factory mong'ere. To iyudo ka moko nying ma wayude supermarket gi kuwuotho kata kar wan gi factory adi e Kenya. Onge mar chike malong'o matayo sekta mar niang' kaachiel kod rem mar piny owacho e nywando pach jopur e weche mamulo sekta mar niang' gin moko kuom gigo ma jopur koro wacho ne osekelo midhiero e sekta ni. Wan gi jok mokel mondo rit kambi ma Muoroni to rit kambi ma Miwani. To jogi onge gi pesa manyalo chulo japur, jogi ok omi pesa manyalo chulo jatich. Ok inyal timo gimoro ne jomoko ka jok mowinjore be ni time gimoro no ok obedo involved. Midhiero ma osebedo ka okwako sekta mar niang' osebedo kuom kinde malach ka penjo maduong' en ni jogo ma osebedo ka kedo ne jopur mag niang' en ang'o ma gisetimo mar reso sekta ni. Mwatimo wasetimo yo mar manyo kaka sere man niang' inyalo yudi to gik mwawacho kanyo pok otim nyaka kawuono. Nwatimo tax force, nwatiyo ndi onge sani suga odok e parliament ene senate kanyo iduoke bunge ke jowano ni de class ma joma ne oningo ketsei onibro Uhuru Kenyatta no dhi yweyo ma ok oketo. Jopur gi wacho ni sekta mar niang' mulo ngima oganda mathoth e pacho kae nikech sukari itiyo gi yore mopogore ka bende sa ochopo ma piny owacho koro nyaka wuog oko kendo resi sekta ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi ohelni matindo osebedo kod pek mar tayo chenro magi kendo kwan mag jogo matimo ohelnigo osebedo kadok piny e thuolo mar higni 5 mokalo. Nonro manotim kod riwruok mar Financial Sector Deepening FSD yango ni ohelni matindo ni kod pek mar yudo hola kano omenda yo makare kaachiel kod tiegruok mar dongo ohala magi. Nonro manotim e kaunti ma Kisumu, Nairobi kod Kwale bende yango ni thoth ohelnigo itimo kod joma mine. There is a declining number of households who say that their primary income is from business. Since 2016, it went from 18% to 16% in 2019. And then perhaps COVID exacerbated this further, bringing it down to only 13% in the 2021 collection. When we think of micro firms or micro enterprises, we see more women or micro enterprises than men. Probably not going to surprise you. If you're from Kenya, you know Mama Mboga, the village stalls, market stalls, more women. But when we come to the small firm definition of 1 to 20 paid non-family employees, it's about half men and women, which is interesting. Tenda kaunti ma Uasin Gishu timo apedha mara nono chal mar ler e magawa mantie boma ma Eldoret. Apedho miyo magawa moko selor kalore ni oyud ka jotich ok ket ler madwarore e kuonde ma ilose chiemo koda kuonde ma ichieme. Apisas mag migawa mar thieth e kaunti ma Uasin Gishu wacho ni chilo kod pitaka manie kuonde ma iuse chiemo kelo midhiero ne jopiny. Apisa mochung' ne chenro mag thieth e kaunti no Joyce Muten olero ni gibiro rido apedha mar none magawa duto luwo chike madwarore. Kuna septic tank hapo
hapo imepasuka na hapo ndio choo na wanatengeneza chakula. The hotel hapo mbele ni paradise. Lakini jikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there. So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikikosa mahali pa kutoka, si unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele. Unapoziba pale pengine inamtafuta pale pengine. Na ina harufu mbaya sana. Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo. Inatoka huko. Kama anaendelea hivi, sasa sisi tunalipa lessons, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu, sasa na sisi tunaumia. Jotugo mag Migori Youth ikore ne tugo gi Murang'a Seals. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Ramogi juanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machini ya kuna mogodonje weche mag tuke korogia sani kama chakuda tukadhula mabende mulo team mar Migori Youth. Tuke mag ligi mapiny mar National Super League biro dhi nyime odiechieng' makienye pe mopogore opogore. James Opondo nolimo club mar Migori Youth ka gitimo ikruok ne tugo kindgi kod Murang'a Seals FC. League mar National Super League ochopo eng'iende ka klepe momako thuolo adek mokwongo ka league biro ng'ado tiko mar donjo e league maduong' mar Kenya Premier League. Migori Youth timo orako ka gi korene tugo e kindgi gi club mar Murang'a Seals FC odiechieng' makinye kaunti ma Murang'a. Kevin Oloch ma en kocha mar Migori Youth yango ni gibiro kawo tugo achiel kachiel ka gigeto donjo e league maduong'. Kila mpira wakawa achiel kachiel kaka sanodhi Murang'a tachadek Murang'a mwang'eyo. Kwase ka Murang'a chakwanyo next team en mane mos kamano bat gena maduong' then mondo me at least umor jo Migori kwa tingo team otero malo at least that transition kuwe obed ganyendo. E tugo tielo mokwongo e kind klepe ariyo gi noruma modhi 0-0 ka jotugo mag Migori Youth kotelnegi gi kapten margi ong'eyo ni points adek biro miyo johera maggi mor gi geno mar idho malo. Pera modhi goyo tich adek gi Murang'a odhi bedo matek. Gi Shabana be wan godo away e Kisii. Mage mpira mang'eny dhi bedo matek kuom picha abiriyo madong' godo.
Klab mar Shabana FC omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe e lig mar National Super League ka Murang'a Seal FC omako thuolo mar ariyo. Migori Youth nitiere thuolo mar adek ka gin gi points 4 tok Murang'a Seal. Challenge wabedo go mang'eny ahinya. Sana waneno ka players wagi gin mana jok ma otwe chunygi mondo mi otugi. Finance ok ber ahinya e club wani. I finance wadok go chien kata sani kata kiny wan gi game wadhi away. Ng'at manyalo bedo well wishers manyalo gom manyalo bedo gi chuny mar konyo team. Warwako ji te. Geno gi paro duto mar club mar Migori Youth en duogo gi points 3 kowuok e county ma Murang'a ka gibiro rakore gi club mar Murang'a Seal tuke mag National Super League odiochieng' makiny. James Opondo, Ramogi TV, Migori County. Hawi maber nyakora Ramogi ne Migori Youth e tuke makiny. Wadhi nyime kendo wadonje mauteno gi weche mag ng'wech. Jaloch jadiriyo e tuke mag Olympic kod piny mangima e ng'wech mar mita 1,500 Faith Kipyegon oyango ni obiro piem e Diamond League bade ma Monaco. Tuke ma